loyo e chano wuodhe pacho kaendi e mich mag kembe masiro limbe higani mano bagi e kaunti ma Nairobi. VIUTRAVEL oyudo loch makamane piem mane iye tek ka piem makamano noyoyo kembe mahew 5,000. Mich go ikone ichiwo ne kembe migepe kachiel kod oganda mopogore opogore mosebedo kasiro kendo chwalo weche motenore kod bero limbe mapacho ka. E kinde ma VIUTRAVEL hingo nyasi makama gisingo ne customers magi ne gibiro medo bero chenro mag wuoth pacho ka duto. We are very happy actually to have won. It has shown our dedication to our corporates, and we thank them actually for voting for us, being with us and working with us this journey. For us to even be recognized, this is because the market, you, our consumers, told us you want us to do this for you, you want us to show you the world, and as VIUTRAVEL, that's what we're doing, and we're going to do it more. We have amazing packages this Valentine, we have amazing packages over March for Women's Day, in Women's Month, we have amazing packages over Easter. We have so many packages coming up. Tourism is a key pillar of our economy, contributing significantly to the GDP, employment and community development. Beyond the numbers, tourism is about people and experiences. Mano kanyero mich nero mano ma VIUTRAVEL kuma bende gimedo kumana singo kanyero jogo kuma bende loso wuoth kokalo kuom gibiro medo yudo ber. Ben aywer jagem gongero kamana hinye wacho nyikendie Ramogi ler kende mor kod weche manyien ma bende donjonwa mano kanyero Morina Luoch kantiere Nyalinda Kisumu ero kamana hinya ibendi wacho ni iluwo weche manyien mago mag ang'ichwelo. Senior Patrick Ominde mar Kisumu Police Station wacho ni Ramogi TV ber kinde duto tero kamana hinya an gimachar